Victor, pach jakom ni ober. Mak mana ni samo bire ni emarach. Paro nyalo bedo maber, lakini otere kama oko nyal tiye. Sama ber en sama ne governor. No ber sa endalo mokalo ka. Lakini kuom sani, gi kama piny Kenya nitie. En paro maber, gi jakom kaka ng'ama ng'ongo, mose bede pau siasa, mong'eyo Kenya moketi e lwete. Mose bede gigi te. Igni makro laro 40 gi wiye. Ong'e gigi, ong'e tuo matuo Kenya. Ong'eyo tuo matuo Kenya. To okelo paro kaka ng'ama jaduong' kendo kaka ng'at man gi riekni mang'eny. Samoro rawere bende nyalo dwaro ni mondo gik moko otimre piyo. Ing'eni joma tindo hero ni gik moko otimre mapiyo piyo kaka odware. Ma en ing'eni komena michielo. En ing'eni koneno wendo ng'ama rawera, koneno wendo to neno mano oseyudo minot. Kinyo dhi adhiya. To jaduong' biro nyisi ni nitiere kisera. We gik moko isayo. Bimos. Bimos. Ano ni we gik moko isayo. To jensi oksechi. En odwa ni kiny to oseyudo nyathi to kiny. Gik moko serumo. Ok tim kamano. Piny ok ta kamano. Koro pach jakom bende ber. Mak mana ni king'iyo lwasi ma wantie. To gi kaka Ken wacho ni to tuege mamoko machien kacha osedhi nade. Environment ma wantiere sani samoro ok nyal miyo twak makama otimre maber. Mokwongo twagni Gen Z gikoni ni gionge gi jatendgi. Ni gin leaderless. Koro samen leaderless tidhi twak gi ng'a. Ing'eni twege mokalo gi niro ka samoro kweth mar ODM, kweth mopogore gi ni e opposing sides. Koro yot mondo iluong ng'ama ni koch iwach ni Ken in manya ji adek man kori. Piny owacho manya ji adek man kori, to koro ji adek giromo. Sani dwa manyo ji adek man kanye. Mar ariyo, pa jakom ni jakom bende mana kaka iwinja nyisi no riek gi kaka nene. To ne en paro mariek bendo mar konyo William. Kech William jogi nyodwa thung'o. Koro ing'eni ka paka liet ahinya to nyaka ine kaka inyalo duoko pi. To by the time king'iyo wadong' gigni adi? Ariyo kende. Twagni kochakore sani ma formation mare pod ok ochaki. By the time motieko ma gik mokelo gi obed implemented, mano higa mane? Wane yiero. Emomiyo nyisi no ber to ok onyal tiyo sani. Ang'o monego tim kara? Option mane manitiere mar reso Kenya? Ken osewacho gimonego tim. Sama ne jatend piny oromo gi nyithindo gi e mbui. Kata odoko ni ne ok wang'eyo sani koro wano ka nitie jok moko e tokgi. Ma samoro ne ok wanyal ng'eyo. To mano to kawaida nikech gimoro be kodhi maber ahinya kineno ka dwasi moro jo turo ngolo ahinya pap. Nyaka ang' ng'ato bi e toke kokawo thuolo marabora ka en e miel kanyo momiel na kende. Nyakwedo jamiel. Ware gima nyakonye miel. Nyaka ng'iyud ka gino Ken suro kuome gi tielo maracham. Kang'o suro nikech odwa miel kende. Ing'eni Gen Z no odwa chalo nyako. Gimomiyo chalo nyako en gombulu. To en gi teko. To en gi rieko. To en gi lony manyasani. Ji be nochayo gini gin kanono. To en gi lony manyasani. Koro nyaka no bed attractive. Ng'aw bo ng'aw mok inyal tero lweti kuome. Nduru bedo kuome. Koro nyaka no lomb jo siasa gi. Kata mana jo ODM kata jo Azimio gi be nyocha no lombo. Emomiyo king'iyo tibiro yudo ka gimbe gi kawo ariyo adek manyocha ni kuno Kasmuel gini. Ng'a gini bende okawo rwa koni. Nikech nyaka no lomb jogi nikech jasiasa ok dwa ni ng'ato timo gimoro moonge. Koro bang' ka nyo miel ahinya to rigi ji gini bende otimo nang'o gimbe gidhi gimanyo kaka ginyalo biro. Koro miyo such James ni olokore gi James mane odonjo e parliament chieng' cha. Ma waneno ma kawuono ni ok en original Gen Z kata original nyithindo mane waneno. Magi ni giwegi. Nitie joma chwalogi. Ema miyo twak kodgi koro bedo matek. Mar ariyo